kaunti ma Migori e seche ma oganda ywak ne chal kagima yedhe mag piny owacho ikwalo kendo iuso e kuonde mag uso mag yath mag giwegi. Juma noluwo wachni kendo omiyo waler. Oganda mathoth ne ogini piny kaachiel kod Karamago, bende koni onge ber e kaunti ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima manyo thieth e osiptendego mag piny owacho. Mae biro nikech nengo thieth mogonyore kod ber mamoko e kuonde thiethgo. E seche ma oganda manyo thieth e osiptendego mag piny owacho, gima pod kelo wich bar en nok mar yedhe ma osebedo kokwako utego mag thieth mag piny owacho. Nok mar yedhe ni bende osekwako kata osiptende e kaunti ma Migori. Yedhe bende obedi osiptal. Wach moro ni yongo ka ni biro osiptal to sik mana ni yath onge. To waneno ka geche bende donjo ka to waneno ni gikelo yath jowadwa. Koro yedhe gi bende omonita nwa ni to yedhe gi gibiro to gitiyo nang'o. Ang'eyo ni yath en challenging, very very challenging. Ka county government sirkal uchilo donje sirkal wanwango ka wan gi debt modhuro mar millions dabal ma sirkal mokalo manotelnego bado ne okawa yedhe to onge chudo. Tend kaunti ma Migori osetudo nok mar yedhe osiptendego kod nok mar omenda ma oket ni migawo mar thieth kaachiel kod midhieche mamoko ma oting'o kuo mag yedhe. Nyaka sani oganda mathoth e kaunti ma Migori wacho ni ok ginyal yudo yedhe osiptende mopogore opogore mag piny owacho nikech nok mag yedhe e osiptendegi. Kwayo jatelo ni kuyie to mondo koro kelnwa yath mondo osiptal obed maber, koro mondo jotuo thiedhe yo maber. Koro kik gidhi kumachielo kuma ne gidhiega nikech kae yath onge. E seche ma oganda ywago nok mag yedhe osiptendego mag piny owacho, bende giwacho ni yedhego mag piny owacho yudore e osiptende kata kuondego mag uso yedhe mag ji giwegi. Daniel achiel menja dak e gwego mag Rongo wach ni ber ka piny owacho kedo kod kuo mag yedhe e osiptende duto mag piny owacho. Nikech kidhi kata bende local private facilities tiyudo ka nitiere nyaka yedhe mondik ni magi government. To koro government use chemistry. Mano koro en government kose en private. Wakwayo ni mondo tem ng'iyonwa gik machal kamago mondo mi ji oyud thieth maber. Apisa maduong' e migawono mar thieth e kaunti ma Migori Samuel Atula yango ni nok mar yedhe osebedo e moko osiptende. Kata kamano, gidhino ni yedhe koro bedo osiptendego e kinde machiegni. Nitie nok mar yedhe e osiptandwa maongo kae ma osebedo nikech wasebedo gi challenges mag yudo omenda from national government ma biro kidam. Koro ka biro matin kamano be wang'iewo yath matin ma onengo wake e kaunti mangima. Atula kata kamano ni oramo ni yedhe mamoko kaka mago mokuyo rem, mago mag malaria to koro yudore e osiptende mag piny owacho. Yedhe ma waluongo ni essential drugs ma ok kosga, mano bedo gi painkillers, malaria gi yedhe moko mag tuoche ma iluongo ni first line drugs ma nyaka bede osiptal ka osiptal. To en gima miriambo kiwacho ni ARVs kende manikae. Wan gi plan mar ng'iewo yedhe in the next 1 month. Juma, Ramogi TV, Migori.